ni koro sani miyogi kibaji. George Bati, Ramogi TV. Kawadhi Siaya, Jalup gavana ma Siaya William Oduol okwayo jodolo ma Siaya mondo mi obed jothek e kinde kod gavana mar kaunti no James Orengo. Oduol kawuono loso gi jopiny ma Siaya bang' duogo e apise nyaka nyocha rese gi od bura mar Senate. Oduol wacho ni en wuon oseyawo chunye mondo mi gitiek ywaruok e kindgi gi gavana Orengo. To an okabiro lweny, an akwayo gavana mara mahero James Orengo ni Senate nyojo osewacho ni mibadhi mana wacho kaka ne timre. Koro yie mondo wabed piny watini jopiny to nikech ne uyierowa mondo wakel pi, mondo nyithindo dhi osom, mondo weche yien mondo bedi osuptande, mine kod rowere mondo bed gi pesa ma ginyalo timo kod ohala mar abedo. Magi gik monego bed ni watimo. Ber koso rach? Kik waket Siaya kod lweny mang'eny. Nikech bende dweche 4 kasebedo ka gogo ka kikwalo ticho kosebedo ka dhi maber. Koro gimonego bed ni watimo sani en ni waneno ni waloko Siaya nadi.